Jaod bura mar Rongo migosi Abuor onyiso morne mokalo kalore ni koro eni jachung' kende mar ODM masani ndi koro ochung' kar od bura noendo mar Rongo. Abuor ne oloso kama bende ne ntiere kar lamo noendo mar pefa mantiere gwenge ko mag Rakwaro kama bende koro notimne alamo noendo makende. Nowacho ni koro tiende achiel osedonjo e bunge noendo mar 14 nokoni jogo mabende sani koro gilaro godo kom noendo mane odar e duond od bura mar ODM kendo dhi duond od buche mamoko mar mondo miyo ikre maber nikech yiero maduong' pod gidhi neno matek mana kaka sani ndi koro ne gineno matek e gwenge gi mag Rongo. Nowacho ni gimomiyo jogo eko sani koro pito ng'wech kendo wuok e ODM en nikech tich ne maber mosetimo nyaka ne yiere higni 5 mane okalo. Nobe makare lakini nokikore kwaona bele kama chomoni loso sobo dia kaone kene kumiti globe toje ti saida angela sana mama kimi mpaka yeye iko kan pesa kwa tikitire karingi bia lakini sasa hivi kwa hekima ambayo ninayo kichwani angeni kama mnapiga sana kwa mtu anataka kuwa na maana mheshimiwa sitaki kuzuia baba kwa nafasi kujitawala kama nitakosa kumpa baba wangu ni jambo moja tena maduo who is leading everything awinyo maber nikech sani koro ng'wech obedo postpone matin nyaka dwe mar Aboro to aparo ni ute ung'eyo gimomiyo ji ringo Rongo ka jok dwa chung' gi ODM. Sirian mana ni ka jopiny omiyi tich nyaka itinegi e yo maber. I believe na natiyo e yo maber kendo ni grassroots ka tiyo gi jopiny. Omiyo aparo ni jok mane ochung' koda ODM gineno ka ne ok dhi bedo lweny mayot ahinya koro giringo gidhi e party mamoko. Kineno ka jopiny omiyi tich ka itiyo maber ok aparo e siasa ka nitie ticket moro amora ma competitive molo ticket mar ODM. Yocho ga ni kichung' e Nyanza ka kata zone mar ODM kiseyudo ticket mar ODM chal ka gima tiende achiel already ni osedonjo. Koro kineno ka ji te oringo kudwa chung' kodi e ticket mar ODM no mano nyisi ni kata opponent ni mabiro no ong'o very well ni obiro tema to in a way kata opponent ni no chal ka gima gimi vote of confidence na giringo magiweyo ni kanyo. Koro akwayo gi mani jok mane oringo dhi e chama moko go gibeda brave enough mondo ng'e ni gini teko ginyalre go kik register tarik 9 dwe mar Aboro giwe mon energy matin mo an go wa concentrate energy gi resources go ka campaign go baba Raila Amolo Odinga mondo donj State House. Azimio chalo jok manie dala mado e dala mado ka mikae en ODM dhako maduong' en ODM to zone ma wuoke ni en zone mar ODM. Ok en wacho ni Jubilee en chama marach. Jubilee en chama maber kendo en chama maduong' e Azimio, lakini kaka ung'eyo zone area ka area nitie party momako kanyo. Omiyo Rongo ka gi Migori County ka main zone mar ODM. Koro ng'ata ka feel ni ohero Jubilee ahinya molo ODM onego dhi chung' e area mar Jubilee kama Jubilee nitie. Ne jon kaka jo ODM ok apar ka dhi keto ji mondo chung' Murang'a, Kiambu gi yo Laikipia gi ne kocha. Koro ng'ata ka feel ni en ok ohero ODM ahinya odhi kuonde ma ODM waone ODM nafas kuonde go, lakini ma en zone moro mar ODM ni en ok ohero ODM ahinya odhi kuonde ma ODM waone ODM nafas kuonde go, lakini ma en zone moro mar ODM.